And kaka wang'eyo ni CBC en gima ong'iyo gima nyathi bere, talent kendo gima iluongo ni skills. Koro an nyathina noyiero STEM, nodwa timo gima iluongo ni computer science. Koro sama notimo penj, mano gima naseng'eyo ni mane nyathina dwaro. Sama ne duoko wuok makoro ne wiko bedo matek. In fact, wan parents mag CBC ok apar ka wabedo gi Christmas. Kech wiwa nok ti, an kata dalo kadhi. And especially sama ne skunde owuok. Kane results owuok piny ne pod ber, nwaneno ni nyathi oyudo 60, nyathi oyudo 62, nyathi oyudo 70, nyathi okalo. Immediately bang' mano to koro wach skunde owuok. Iyudo ka nyathi mano oyudo 65 points, oluonge skul moro mokipar. Nikech kaka parent pod ne wan gi mentality ni ka nyathi okalo, tidhi luonge skunde machal kaka chon niluongowa. Kara mano ok ne timre. And especially nyathi manotimo penj e private, mara ne ni e private. An kaka parent mara private school, nwaneno matek kabisa. Ang'e kata nyathi manotimo penj gi wuoda manoyudo 71 points. Nyathini no end up noluonge day school in Kiambu. Koro jonyuol ok wabedo gi wik mayot e December nyaka kendo nwater nyithinde skul chakre wigni. Mokwongo ne waringo ka wamanyo skunde. Kata sirikal ne pok ochiwo thuolo ni wanyalo loko. Wadwa wacho ni wachako manyo skunde. Nwamanyo lakini kidhi e social media bijo ka wacho ni kati manyo skul nyathi ok bidhi. Lakini finally sirikal nomiyowa thuolo makoro nwayiero ni mondo wadwa manyo skunde. Koro waseringo up and down ka wamanyo skunde. To kang'adi matin Evlyn Kephas, wacho ni usebedo ka uringo ka umanyo skunde kalo ni nyathini ne dwa timo kit somo mar STEM, noda timo computer science, mano ma nitiere bwo kit somo mar STEM kata pathway mano mar STEM. Matine ni nyathini kaka ne somo e skul mar ji giwegi kata skul no mar private. Skul mano luonge kata mano mane oyang no winjo bed no dhi timo kit somo mano mar computer science. Nen skul ma in kaka janyuol emok ni dwa, kosango mano miyo koro ni tungni mar mondo mi many ni skul midwa ni idhiye. Kata